VAT wi fuel cha ere ka kubiro affect ai piny ibiro yude gima inyiewo maybe ka wan gi muda to wabiro neno mbele kanyo Kenya yude gima inyiewo bas kwasing'eyo the type of taxes jogi wacho ka ni gini koro en tax to okang'eyo the tax law mawacho ni a withholding tax should be paid kato nego bed ni chulo nyaka gi wuon tich ang'o matimre ka jogi nyisa ni an kan wuon tich ta ndiki ta chuli ta bende koro nyaka meda msigo mar timo ang'owa mar chulo atamalo 1.5 monego bed ni bende chulo cha ichulo atamalo 1.5 ewi osachi ta bende achulo atamalo 1.5 withholding tax laws onge kamo pass ga kata kamo duoko baden ir wuon tich sechego ntie gik mokare ntie agent matina ni jaote mar serikal the government agent of the KRA agent to ka ntie subject ma en an mijuoga onego bedi the agent kao pesa kum the subject to oro ne ngawa ne serikal to kama gini wache ga kendo nonego bedi koro kose juog agent to kendi cha kiduogi kao kose juog the subject ticha ke kao agent kendo bendi juogo man is a punishment ti penja ka gini create employment chendo ne ya igoya kati chwada nikech atimra nade andiko japiny iwinjo inyisa ni kwa vile indike tichule pesa maromo kama koro nyaka chul pesa maromo kama tino ni en juok mar ndiko japiny what is the effect of this kata ere kaka gini they affect japiny Cleophas awacho maber ni gini jogi oriknigo to ko dhi create employment kake paro